Kenya Kwanza e bwo winjruok mar broad-based mabende ne owegi gi Mausen Raila Amolo Odinga. Martin Onyango gi ler mathoth e wachni. Dr. Oburu Oginga mane lose kar chung od bura Mabondo ne wacho ni nosingo mar bedo jatend duond burano kendo medo ni nyaka koro gibedi achiel ka gikore ne sirikal. Omedo ni ODM biro dhi nyime gi tiyo sirikand broad-based kowacho ni mano e kama ne owegie gi ogai mar duond burano mosenindo Migosi Odinga. We were left in this broad-based arrangement by our late brother Raila Amolo Odinga. But as a party, we are working in this broad-based arrangement up to 2027, and we are strengthening our party and getting ready. So when we reach 2027, we shall have negotiated. If we go into a coalition, we shall have negotiated that coalition. But what I can assure you is that by 2027, our people and our party will be in a government. Senator Mavihiga kendo jalup jakom duond burano Godfrey Sosi ne okwayo jokanyo mag duond burano mondo lure gi chike matayo patino kendo gichiw thuolo ne ogai kaachiel kod jagoro mar duond bura mar ODM ema mondo los ewi duond burano. As a party, if we respect our own rules by allowing only the party leader and the Secretary General to speak for us, I think we'll make progress. And when we start the new year, we'll speak with one voice, Honorable Dr. Oburu, my party leader, and I want to guarantee you that we will support you 100%. Jatend migao mar tego Opiyo Wandayi bende ne ochiwo siem ne jogo matemo kwedo chike mag Oburu kowacho ni okenge duto mag patino biro goyo nyaka koro wuog mane dho Oburu en owuon. Bende ne odhiyo nyime kokwayo tend patino mondo chak timo twak ewi yo ma duond burano biro luwo chon kochakore dwe mar adek mar higa manyien. Because I have seen of late attempts of undermining the authority of the party leader, which is not proper. On this matter of negotiations, coalition building, the ODM constitution vests that authority and mandate solely on the party leader. He is the one who is supposed to lead the party and its members in negotiations towards forming coalitions. And therefore, if we respect that, we shall have more tranquility and unity moving forward. And finally, this coalition building should happen earlier. We can't wait for 2027. It must be done earlier. Ruth Odinga kata kamano ne wacho ni ODM nyaka koro winjre parachiel mar neno ni twak duto mag telo mibiro bagi obed mago mabiro ketogi e lai mar telo. This is a party for the whole of Kenya. We have leaders from Turkana. So we need to sit down. Maybe there's somebody who wants to come from Masai Land who is a member of ODM and who likes some position. We will have to all sit down on a table and agree. But as far as I'm concerned, ODM is going to go out as strong, and we are going to start working under the leadership of the party leader. We are going to go out as a party together and see that ODM gets strong enough to go on a negotiation table if it is that. Or if we can't agree on the negotiation table, we field our own. Jotelogo duto ne okwayo kwe duond burano motelo ni chenro mag gi duto mabiro nyime. Ne Radio Ramogi, an Martin Onyango. Ka wawere gi lipot motenore kod okang' ma duond bura mar ODM dwa kawo mar dhi nyime kod siro sirikand broad-based. To wadhi nyaka kaunti ma Migori kama yudone ringre mar nyathi moro mawuoyi ma jahigni 4 ma yande ne olal e aora Kuja e gweng' ma Komenya sublocation mayudore sub-county ma Uriri kaunti ma Migori. Gikone to yudi bang' manyo kuom thuolo mar ndalo 3 mokalo chien. Komanda mar obila ma sub-county ma Uriri Bashir Ali noyango wach ni kolone ringre mar nyathi mawuoyino manolal ndalo 2 mokalo chien nyogol e aora Kuja. Odhiambo manyoro gi anyuola mage mosebedo kogo tach e dho aorano kamanyo ringreno nyaka ne olal ndalo 2 mokalo. Those persons who are actively engaged in pursuing any leads about the missing child found the body of the missing child floating in River Guja. The body has successfully been retrieved from the said river. It is suspected to be drowning because the last time the child was seen heading towards the river, and there was no immediate persons who was closely monitoring the movement of the said child. Jatend loch nangano kata kamano ne owacho ni ringre no ne osetere kar kano ringre mar jomotho ka chenro mag iko mare dhi nyime. Kata kamano ne okwayo jodak kata oganda moko e gwenge makono mondo mi owek weyo nyithindo chopo machiegni gi aoche kindegi ma koth chwe. Kabendo lero ni aoche makamago nitiere kod pi mang'eny maketo e andaki marach mokalo
ngima mag nyithindo. Nyakwaro Mogajwang' weche gimedo biro ni kamora mora maintie okale nyakalondo mari mihero maramogi. Mago ne weche Weche moko Nyakwaro Mogi ni seche gi mabende dhano koro dhi nyime kod dhialo nyasi mag Christmas pacho ka mangima kokalo e mathe kod kit chiemo mopogore opogore. Oganda jokenya moko to ywak ni onge ber mora mora bende ne gineno e dhialo nyasi makamano ma en kolure kod pek mar ngima mag ywago. Nengo ngima ma oidho osuru mathoth ma bende yuogo oganda jokenya gi piny owacho mar Kenya Kwanza e gino kata moko kuom gigo bende miyo oganda jokenya mathoth koro wacho ni gidago ngima mar dhier kendo ber mora mora mane ginyalo neno kinde mag Christmas ne onge. Moko kuom gi bende lero ni kolure kod pek mar ngima weche mag osuru ne odhi malo ma oting'o malo weche mag oduoko piny weche mag ochumi pachoka mane omiyo ok ginyalo yudo kata mana pesa mane ginyalo chulo mondo mi koro bed kaka nengo mag wuoth. Gino ma omiyo thothgi ne okwame bombe mopogore opogore. Magi timore ka bende moko kuom gi to wacho ni ne hero margi ne en mar neno ni giriwore gi anyuola magi, kata kamano koro ne ok nyal timore ka olure kod nengo ngima. Kata kamano giywak ne jatend piny Kenya William Ruto e wi wach nengo mar ngima bende giwacho ne gichako ywak ne jatend piny kinde mane odonjo e apisi higa mar 2022. Moko kuom gi to mabende ni kod nyithinde sikunde to wacho ni kata nobed ni ngima ne tek kod gimokalo kinde nyasi mag siku kamano to ne giketo tenge omenda moko ma koro gibiro tiyo godo e tero nyithindo sikul higa manyien. Sasa mimi kulingana upande wangu mimi naonelea kwamba sasa nikiruti mambo ya Christmas, naona Januari ndio hii imefika, natakana karo ya shule. Kuliko washerekee wakule hiyo pesa iishe, afadhali nichukue hiyo pesa kitoka ambayo ninatafuta hiyo, niweke kwa garo ya shule ili hata afadhali watoto wakae huko ili wasiwe wakifukuzwa shule. Kuliko akule siku moja mbili tatu hii asherekee na kifika Januari kufungua vyule hakuna karo. Ka jakenya machielo to wacho ni en gombo mare maduong' en onego bed ni nodhialo nyasi mar Christmas e yo makare. Kata kamano gombo mare ne ogore lwanda koluwore kod nengo mag chiemo mano paro ne onyalo tiyo godo e kinde nyasi makamago kwacho nengo mag chiemo nodhi malo mabende pod oluorore mane wach mar nengo ngima ma oidho e pacho kama ngima. Kazi imekuwa chini, hadi kukula imekuwa sasa baraka. Maisha imekuwa juu zaidi. Hata tunashangaa tufanye aje Januari ndio hiyo, watoto wanahitaji mavitabu, vitu za kurudi shule. Sasa hata tuelewi. Hakuna mtu kitu nimeweza kununua hadi saa hii. Hadi chapati kwangu sikuweza kupika. Ni ile tu nikapata ile kidogo tu, na hata ni rafiki tu anakutembelea mwenye ako nazo kidogo mnagawa. Weche mag uchumi bende ne okodogo chien. Ka bende thoth oganda jo Kenya to ywago uchumi magi wacho ni odwa kethore mokalo. Gino bende omiyo koro gine ber mora mora dhialo nyasi mar Christmas. Bende nyo dhialo duchi manyoro. Nyasi no pod thoth oganda jo Kenya dhi godo nyime sani nyaka bichop tarik 30 mar higani. Nyaka bichop tarik 31 mar higani. Motelo ne koro bro donjo nyasi maduong' mar yao higa mano bita tarik 1 dwe mar 1 higa mar 2026. All commodities have been taxed like kwa muda mfupi sana na ni zote kwa pamoja, unaona. Na ukiangalia sana Kenya, ukiangalia statistics wanasema watu wengi sana ni maskini wenye wajiwezi, percent moja peke yake ndio inasemekana ni ya matajiri, and meaning the rest 99% imekuwa ni ya watu kama sisi wenye kidogo tuko chini. So ukiangalia ile taxation zenye imefanyika. Weche moko Nyakwaro Mogi en direpe mag nyamburko okwa mondo mikoro bed motang' ahinya ka gin e apeyni mapachoka e kindegi mag nyasi mag sikuku kendo koro giluw chike duto mag apaya kaka yo mar geng'o masiche mag ndara mathoro lal gi ngima oganda e kinde mag nyasi. Makwayo bende noketi gi jadolo mar din Jokopere mano Bishop Peter Kihara. Mwaka huu yamezidi haya ya ajali za barabara ya maisha yamekatiswa, na hivyo kuna hofu nyingi katika wengi walitarajia lakini hawakufika. Tuwakumbuke katika sala zetu aliyowaita awalaze pema peponi, na wapendwa wao ambao sasa wanahuzunika bandara ya kushangilia kuzaliwa kwa Kristo awape faraja, awe faraja yao. Ndio wewe. Kwa machielo en ni miyo moro ma jahigni 40 nyochwoyo gi pala ma onego jaherane moro mawuoyi kata dichuo moro mawuoyi ma gisebedo godo weche mag osiep kuom kinde buora. Ka dichuogno en jahigni 58 nochwoye gi pala kolure kod ywaruok mano bedo e kindgi e wi gowi mar omenda maromo siling 60 mar kong'o
mabende nyogi madho kaka yo mar nyiso mor mar odiochieng' mar Christmas odiochieng' manyoro e boma ma Kirinyaga e kinde nyasi mar Christmas. Ewi mano Edith Modhoni nyo onego Peter Mwangi bang' kanyo chwoye gi pale kore ma wito ngimane kanyo bang' ywaruok kata gwenyruok e paro bede kindgi kotenore kod gowi makamano. Komanda mar obila ma Kirinyaga West Sub County mano Jos Mudavari oyango wach ni ka olero ni apisa mag okwach osechako timo nonro mar manyo tijno mane oringo ma olal miru tok nego jaheraneno. Weche mamoko nyakwara mogi en ni jogo matimo limbe e dho wedhe mantiere ka dho nam chumbi gi kindegi mag nyasi mag sikuku okwa mondo miyo bed machiegni kod nyithindegi kendo koro gibed ka giluwo ndachgi kinde duto. Ma en bang' yangore ni kwan nyithindo ma bende jwang'o kendo lal kowuok e lwet jonyuolgi ne odwa medore mokalo chutho e kindegi ma koro oganda makwar timo limbe e dho wedhe mopogore opogore e kaunti ma Mombasa. Jafwambo marwa e gwenge mag dho nam chumbi Joja Oko gi ler mathoth e wachni. Oganda makwar mag welo matimo limbe Mombasa sani yuore e dho wedhi mopogore mar toyo ngona kendo kweyo liet ka gigoyo abal e thuoloni mar sikuku. Kata kamano, ng'ur koro nitiere kaluwore gi jonyuol kata wede ma jwang'o nyithindo ma giyuoro godo e dho wedhigo, gino machalne timore nikech ng'eny mar dhano. Babu Mkajire en ja ohala e dho wath Mombasa Beach. Wale wanaokuja beach kumekuwa na jambo la kukera hapa. Watoto wadogo wanapotea. Kibandani pale kwangu nakaa na watoto karibu 24, kama jana ilikuwa na 29 watoto wamepotea. Sasa wanatupa shida kuwaunganisha na wazazi wao. Maana at the end of the day tuunganishe mpaka tuwakutanishe na wazazi wao. Tunawaomba wazazi, mkija bichi ndio na watoto wenu wachungeni. Aisha Hussein en afisa Kenya Red Cross. Kenya Red Cross Society, we are in all public beaches in Mombasa, supporting on providing first aid service, tracing, and also evacuation and mental health. So we have counselors on ground, we have our tracing team on ground, we have our first aiders who are others are EMT and paramedics. Jogo mane waloso gode dho wath Manyali Beach koni kata obedo ni ngima ne odwaridore ahinya ne oganda mathoth higani, gimor gi oganda makwar mane joyuoro e dho wedhi e kindeni mar sikuku, ka geno margi en ni fuongruok biro bedo e higa manyien. Said Makoha kod Robert Chacha gin welo matimo limbe Mombasa. Huu mwaka umekuwa na challenges kidogo, tumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini tumewezewa kuwezesha mwaka huu kufika mwisho. Natumai kuwa mwaka unaokuja 2026 tutakuwa na wakati mzuri ambao tutasherekea, tutakuwa na wakati mzuri wa kulipa madeni, tumekuwa na madeni mengi. Just coming and seeing how people are doing full of the beach despite our economic hardship, despite everything that has happened in 2025, but seeing families coming together and celebrating the reach of Kenya in the beach, that's one of the best things. Shout out to all, to all parents who are making sure their kids are very happy, who are making sure that the kids live a good life despite what they are facing through. Ne bende gimedo kwayo oganda jo Kenya malwetgi mor mondo mi omed paro jogo mayutogi ni piny mondo mi gin bende gibedi achiel kod jogo madhi nyime kod bago nyasi mopogore e thuoloni mar sikuku. Sam Gitende bende en achiel kuom welo mano yuoro e dho wedhi. Today I just took my time to visit Nyali Beach. As you can see, everyone is happy and I want to thank also parents. Those who have shared with families. I know there are people who didn't manage actually to have their meals, to just share love with other people. There's nothing bad like a neighbor sleeping hungry and yet you have enough food in your house. So learn to share. We are one. Even school fees, if you can chip in for someone who lacks even school fees and you can pay for them, share the happiness. That is the most important thing. Magi ne giwacho kako machielo bende gipuoyo kange ma oketi gibede migepe mopogore mag piny owacho to chuthe jiwo weche mag arita kuonde ma oganda mathoth chokore Mombasa. Hali ya usalama nashukuru Mwenyezi Mungu, hali ya usalama iko sawa kabisa. Tumeshirikiana na vitengo vya serikali kama KWS, Tourism Police na Nyali Police, tumeshirikiana vizuri na tumefanya kazi vizuri kutoka tangu tuanze mpaka leo. Sijaona tofauti. For the last 3 to 4 days there's a lot of crowd coming to Mombasa, so tunawakaribisha wageni wote Mombasa. Mombasa is safe, so karibuni Mombasa, it's safe and feel at home. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Gi lipot mar George Aoko e kaunti Mombasa nyakwara mogi ochope giko mar miwech manyina dimba
Kaka ne gimoro ne mesa mar kawo weche manyien Radio Ramogi. Tudri kod Chieng' Emmanuel Kawang'o romo sa 10 mar biro yudo weche manyien ka gibiro bedo mago ma otuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Vincent Otieno. Mago ne weche manyien kokale Radio Ramogi. Radio Ramogi, #1 station for the Luo Nation. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. Machiegni weche tuke. Jatend riwruok mar Athletics Kenya Jackson Tuwei ne ochiwo sim ne tim Kenya witiyo gi yedhe mamedo gi ngufu kane owacho ni mano kidek rocho lek margi mag ng'we madhi timore e boma ma Florida. Bende ne onyisogi ni ginyis picha makare kendo kik girochi nying Kenya e piem magidhie e piny Amerika. We have been category A for now the last I think 6 or 7 years, and this is giving us a very bad name as a country. I was telling some athletes that one of these days you go to the start line and when you hear on your marks, the athletes from other countries who are running with you will just withdraw and say we are not